Machiegni nyakoromogi tarik 21 dwe mar 11 higa ma 2025 chenro en mar ang'ich welo intiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien magi e weche maomiyo pek. Kweli kama tungekuwa na environment mzuri, miti imepandwa, watu wanalima mahali ambapo inatakikana, basi hatungekuwa na shida kama hiyo. Ringre ji 31 mag jogo manoito ngimagi e masira mar sienyruok kelo e gwenge ma Chesongoch ketie kargi mogik mar yweyo. Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Muchung'ne yiero IEBC ochako keo sanduge kod kalatese mag luto mbulu e gwenge 22 ibiro bagi yiero madundu tarik 27 mar dweni mar 11. Hii eneo ya Migori na South Nyanza kwa jumla imekuwa ikipata shida ya stima. Inakuja inapotea. Sasa hii Gogo Power Plant itasaidia zaidi. Migao mateko pia wandayo singo jiwo weche mag tudo stime county ma Migori kod counties mamoko. Machiegni nyakoromogi par ni nyalo yudo alaiwa duto mag tudro kari adek auchiel nono yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbaka. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kod we chakruok nyaka gi. Ukawacha gi wach mar kuyo en ni lit kod kuyo ne okwako gweng' ma Chesongoch e kinde mar ringre ma jogo manowito ngimagi e masira mar sienyruok malo ne ikete kargi mogik ma yweyo. Nyasi mar alam ne ringre 31 go ne obagi e alap ma Mauras Chesongoch, kendo buche moriwo ne okony mane okete ringre go duto. Ringre 25 kuom 39 mane kane kar ringre ma Moi Referral Hospital ne ochiw nyoro ne familia. To kauchiel ne kuongo kaw chieng' tich adek mokalo. Iko makama ne otimore kar bedo ni moko kuom familia pok oyudo ringre johera magi. Masira makama ne otimore tarik 1 dweni to koth mapek manochwe e gwenge makono gotieno. Jadolo ma kanisa Kopere boma ma Eldoret Dominic Kipengich emane otayo nyasi mar alam ne ringre go. That solution, the lasting solution to the menace of landslide in Kerio Valley, is not going to be a solution that is easy. It is a solution that will take hard decisions that must be made. Na kwa hivyo mimi nataka kuomba wale viongozi wote wamezungumza hapa. It will be hard on government because they have to put resources. It will be hard on wananchi because you might have to be, your lives might be disrupted. Wale watapatiwa mambo ya compensation ya shamba, wale watapewa pesa ya kuhakikisha wanajimudu, wa kujengewa manyumba, wa kupewa chakula, lazima ikuwe ni mtu mwenye ameathirika directly, sio mtu mwenye anatafutiwa network ati kwa sababu anajuana na chief ama ajuana na mjumbe ama ajuana na waziri ama nani fulani. Ningependa kusema tu kwamba familia zote hawa ambao wameathirika watasaidiwa. For every family who lost their loved ones, wanapewa 200,000 ya kujisaidia kwa maisha yao. So every family wanapewa 200,000 na pesa tayari iko tayari. Watasema vile wanatumiwa, na tunataka tuhakikishe mwenye anatumiwa ni a real family representative ya wale ambao wamefiwa. Tulikuwa kule upande wa Liter 2021, watu wengi pia walikufa kwa sababu ya shida ya hii ambayo tunaona. Kwa hiyo ni vizuri we get a lasting solution ili hao watu wasiwe wanaangamia kila wakati kupitia kwa mambo ambayo kweli kama tungekuwa na environment mzuri, miti imepandwa, watu wanalima mahali ambapo inatakikana, basi hatungekuwa na shida kama hiyo. Doho mar mako kata chwalo ng'ur apil odwongo wi piny owacho tokre mchungo ng'eto madoma male weche chudo mag omenda somo kokalo mbui mar eCitizen ka giyango ni chenrono ok ne luwo chike ma pacho ka. Dono ogolo okodwaro ma migawo ma omenda weche chudo mar omenda ma skul kitiyo gi eCitizen ka jang'ad bura Chacha Mwita bende ogoyo break migawo ma somo mosebedo ka chuno jonyuol mondo chul omenda mag skul e yor mbui mar eCitizen.
Kawere gi weche mag doho wadhi weche mag yiero. Duol mochung' ne yiero IEBC ochako keyo sanduge kod kalatese mag luto ombulu e gwenge 22 madhi bagi yiero madundo tarik 27 dweni mar 11. IEBC wacho ni gikore mar bago yiero makamago yo maratiro kendo mawiyanga. Ma biro e kinde maduong' bura mar DP ondiko ne IEBC e weche mag miyo jodak mambere North Asoya mondo yier jachung' mar UDA Leonard Wamudende kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. E kar kano mwandu mag sirikal ma Supplies Branch e bore Nairobi, IEBC ne goyo musmwal mogik ne ikrok ne yiero madundo mag chieng' tich ang'wen juma manyien. This going to Chemundu, Kapungetu Chemundu. Sanduge kod otese mag goyo ombulu ne iketo e loche mag NYS e bo arita motegno mar obila kochomo e gwenge 22 ma idhi bag yiero madundo pacho kae. Tuko hapa katika gala hii ambayo mnaviona hapa ya IEBC hapo industrial area ili tuweze kusafirisha makaratasi za kupigia kura na vifaa zote za kupigia kura katika sehemu mbalimbali ya taifa letu ambalo by elections zinaendelea katika msimu huu. Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Ebotelo mar Commissioner mar IEBC Hassan Nur Hassan, IEBC osingo ne jogo ombulu mag gwengego ni yiero idhi bago e yo man thuolo kendo kwayo gi mondo giwuok oko mar yiero jotendgi manyien. Tume hii ni tume huru na tungependa kusimama katika hali hiyo kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapewa wakati mzuri na kuna usawa ya kupiga kura bila kushurutisha na mtu yeyote ili aweze kujitafutia kiongozi ambaye anafaa kumchagulia. Sisi yetu ni kutengeneza mazingira mema ya kuhakikisha kwamba uchaguzi imefanyika bila shida yoyote. Magiti Moreki ni makweth mobalo kod sirikal kokalo kuom ogai mar DP JB Muturi ndiko ne IEBC e mano magiwacho ni en chenro mar miyo jogo ombulu mambere North Asoya mondo gigone jachung' mar UDA Leonard Wamudende ombulu. E oboke mare Muturi ywak ni giseyudo maling'ling' ijonjori ma ok boma Nairobi kod Thika ibiro tiyogo e kinde yiero e bwo telo mar obila morwako lewni mag raia. Hassan Nur kata kamano orienore ni ng'ata mabiro ketho chike mag yiero biro bedo wendo mag obila. Ningependa kuambia wakaji wa Kasipul Kabondo ya kwamba usalama imarishwa. Tumepewa ahadi na Inspector General wa Police katika mkutano tuliokuwa na yeye wiki iliyopita, na kila mtu atapiga kura yake bila tatizo yoyote. Watu wajitokeze kupiga kura mapema na waende nyumbani wakiendelea na shughuli zao za maisha. Kwa hivyo hakuna wasiwasi ya usalama. Yiero madundo makar chung od bura mambere North iketo pi mapek mbarmbi ikin jalbiten piny Professor Kithure Kindiki ogai ma DCP Rigathi Gachagua gino majonon siasa wacho ni dhi yango ni en ng'ano ma en ogai mar jomasawa kind Kindiki kod Gachagua. Ikrok ne yiero madundo madhi timore tarik 27 mar 11 higani ochopo e ng'iende e kinde ma IEBC ochako chenro mar kowo sanduge kod kalatise mag goyo ombulu e kuonde yiero 22 ma idhi bag yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mag masawa ma piny Kenya motenore kod kweth ma kwedo piny owacho okwamo mondo mewere kodgi mondo giti kod piny owacho mamalo kaka yo mar ywayo dongruok kowuok kuom piny owacho ma William Ruto. Jatend piny Kenya Kithure Kindiki manotelo ne chenro mar chiwo sir e gwenge mag Gachagua bende oseo Gachagua kuom dwaro golo jomasawa e piny owacho okang' mayango ni ok bikelo olemo mathoth kod dongruoge madwarore. Bende ne omanyo sir mar gwenge mag masawa ma ugwe kendo manyo ombulu motelo ne yiero mar higa mag 2027. Hapa ni Mandera. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, mwanaume kamili, mama kamili, hata hali ya anga ikiharibika, unakaa ngumu pale, unatetea ukiwa ndani kwa sababu ukitoka nje huwezi tetea ukiwa huko nje.
Na mimi najua kuna ndugu zangu wengine walijaribu kunisawishi tutoke kwa serikali. Mimi nilikataa. Niliwaambia mambo mawili. Kwanza, tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka, tutoka huko mwisho kabisa huko. Ama namna gani? Wakati umekamua. Kadhi weche mag apisas mag obila, familia mar johala kendo jariemb apiko Anthony Otieno majegni 30 koro ywago ratiro tok nek mare kar dak ma Meridian gwenge ma South B bore Nairobi. Mana kaka Efinya Kidilero, Anthony notero simu ong'we yamo ne owadgi customer mano nyiepo kuome kod min ode, to bang'e nokoyudre e yor sime. Tarik 18 dwe mar 11 higani, Anthony Otieno ma jariemb apiko nowuok kode kachiel kod min ode madhi tich kaka pile. E yor tich ne giyudo customer madwaro nyiewo simb ong'we yamo kido mar iPhone 17. To kaluwore gi tich Anthony mariemb apiko, en mane otero simu makamano ne owadgi customer no e gwenge ma South B buore Nairobi. Ne wayudo order mar sim iPhone 17 to nikech en emong'eyo jo sim go, koro yeye ndio huwa na organize ko ayudo delivery mar sim. Koro en odhi kaw sim to anamie number client ba giwoyo kode ong'ise ni mondo ter sim South B Meridian apartment. Koro kaka nokaw sim bodhi nagochone kapenje kosechopo i client, bong'isa ni eka chopo rit matin abro gochoni. So kutoka hapo nilikuwa nampigia simpati, nikajaribu kupigia client pia walikuwa mezima simu, both mwenye aliitisha na huyo brother mwenye alikuwa napelekewa confirm simu. Bedo ni ne okonya liude yor simu, minode no wuok kachiel nyake gwenge ma South B mar fwenyo yor wuon pargi. Ikielekea majioni nikambia ndugu yake koro kamuchope ni padhiwa manyo wadu kama no tero delivery. So tukatoka, tulichukua pikipiki tukaenda kwa chopo kono ne wayudo jok moko endarabo ng'isowani kuna delivery guy mwenye alikuwa amepeleka delivery na amepatikana kama ameuliwa kwa nyumba. So wakatuambia kama mnataka kwenda confirm tuende police station. So newadhi police station, tulikaa tukangoja OCS penye alifika. Alikuja na kabox kengine kadogo, ilikuwa na hizo I think ni ID Anthony. Akatuelezea what happened, akatuambia hadi walishambeba amepelekwa CT. So tulirauka asubuhi, tukaenda tukaconfirm bo wayudo ni N, lakini venye alikuwa ameuliwa alikuwa amefanywa tendo la unyama. Sijaiona kama hiyo. Tipo Magwang Dede e kar dak ma Meridian gwenge ma South B kama Anthony notere simu makamano onyiso kinde mano chopo e kar dak no kod ot mabende notere simu. Kata kamano Anthony nokowuok kanyo ka wuon odno emano fwenyo ringre mare kotwe kendo pand e buo tanda. Nyaka sani obila dhi nyime gi nonro margi mar fwenyo achije ariyo mane okodesa odno mabende tipo onyiso kowuok e kar dak ma Meridian gi nyamburko moro kido man Nissan Note. Familia mare koro dwaro mondo piny owacho odonjre maneno ni Anthony oyudo ratiro mare wirani oken kare tim mane otimne. Gidwaro bende obila otim nonro mapiyo mandhi achije manonego Anthony kendo kawnegi okang' mager mar chik. Nyathiwa no ochodo chunywa nikech en manyocha dagi tegemea nyocho dagi en mopidho dagi, en mochong'e kaka dagi chiemo. Nyithindo bowe matindo tindo. Wadwaro mondo serikal otek atua omakgi otergi e court. Ok wabi yie ne ng'ato moro amora matimo tim marach oruka tol. Gima negitimo gima rach. Kaka familia kendo lit kendo ramo chunywa mang'eny sana. Wayuak kendo wayuak mang'eny. Nyathi wano ni nyathi maling
ok en nyathi manigi weche mang'eny. Onyathi mane menyo gi luche ok no ma ng'ato be ok no kiny ng'ato. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Wan gi geno ni biro tim nonro ewi wach ma kamano. Ka wadhi nyime, en ni jotelo kod jolony mopogore opogore koro medo wuok oko ma sundo oganda joluo mondo chung kendo sir piny owacho ma manywanda. Ka gikoni en e piny owacho machiegni gi oganda luo, jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo miyo waler. E kaunti ma Kisumu, e kinde mane jola machiro Kibuye kod Kondele yudo sir mag omenda e nyasi mar Solomon Obagi e lab tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Siasa no kaukore e nyasino manoyo jotelo mopogore moting'o jatend migawo mar omenda John Mbadi, jod bura ma Kisumu Central Joshua Oron e kind jotelo mamoko. Kanoloso e kinde nyasi makamano, Oron ne okwayo oganda luo mondo osir lwedo Dr. Oburu Odinga kaka ogai mar ODM kaka yor tego duond od burano, ka bende ne okwayo mondo oganda luo oneni osiro lwedo tend William Ruto nyaka 2027. Wakwayo thurwa ni wariure uru e top party leader wa miluongo ni Dr. Oburu the Senator. Wariure uru e top party leader wa manyowewago mondo wategru chama. Watego di kwategi. Mokwongo wategu chama. Marario, Jakom no wacho ni one a broad base nyaka 2027 and beyond. 2027 and beyond. Korka kore, jatend migawo mar omenda John Mbadi to ne ojiwo oganda luo mondo bedie twech achiel kendo giriure e bwo duond od bura achiel gi paro mar donjo e telo ma ok weche mawachore mag dwaro dok e ndara ka ging'anyo. Awinjo ka jomoko wacho ni mondo oganda wadog e street ni wadong kendo n'oganda wa ka gima joluo ema nonyuol ni onego sik e street. Onge chama ma en tij demonstration. Chama tije entero ji e sirikal. Mane manomiyo los ODM. Mbadi bende otielo ni oganda luo nyaka koro nen matut ka gigoyo kwano e riwore gi jatend piny William Ruto ka gigeto chung e yiero ma 2032. Yo mwanyalo bedo go president mar Kenya en yo mar riwore gi yawa megotgi, en yo mar riwore go nyelogi mondo gime wamigi 2027 to ka gi 2032 to wakonogi ni nyaka giduok lwetgi nyaka gibe koro gigon wangu. Komachielo, jolony mopogore e bwo riwruok mar Ramogi Professional Caucus kane otelnegi kod okil Joshua Nyamori gi Mikai Rachel Omolo ne gilero ni ma e kinde ma onego oganda luo ochung' motegno kod sirikal masani kendo osire lwedo wira ni ma e sirikal machiegni mokalo gi oganda onagi. Ni jaduong' mas 57 years old higni 57 nyoyud ni pok nokawo kipande. Manyiso ni mano gima timore thurwa ni nitie joma onge kipande. Gikawo kipande mondo gidhi kawo ombulu mondo wabi walargo piny. Wadwa ni mondo koro wati gi face modong' ni mondo wang'e ni to ka wan e sirikal nderni dhi mbele, osiptende dhi mbele, weche mag somo wanyalo wacho kuonde maricho mondo losi, nyithindo madwaro tije mondo yud tije e sirikal masani kata bedo e sirikal mamoko. Gikwayo oganda onagi bende mondo kik yie rwakgi e siasa mag tulo wira ni mondo dongruok makare ochop kaluo. Jowa bende manigi lony kuonde mopogore opogore wabiuru wariwre kanyakla achiel mondo wawuo gi dhok achiel mondo seche mwadhi sero ber manyalo biro from the government mondo wayud kaka oganda. Jotelogo kaachiel kod jolony koro nigi geno ni winjruok mane oket e kind jatend piny William Ruto gi ogai machon Raila Amolo Odinga biro chopo e wang'e kaka ne ochane. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi weche mag somo, jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba wacho ni lipode mag kuo mag penj maduong' mar KCSE odok piny nyaka 418 kipimo gi 614 e higa mag 2024. Kolosi kinde limbe mare skul sekondar ma Ekerenyo e sub county ma Nyamira, county ma Nyamira. Ogamba medo ni gitimo nonro margi mayango adier e wi lipodego kendo jogo ma wirgi ketho biro kawnegi okenge mager mag chik.
Bende ni piny owacho kaachiel kod ten migawo mar somo keto kenge makare maneno ni chenro mag jopuonjre riwore kod grade mar 10 otimore maonge ng'ikruok moro amora. While most stakeholders demonstrated commendable integrity, isolated cases of malpractice were reported. During the administration of the 2025 KCSE examination, 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices compared to 614 candidates in 2024. This despite the fact that this year we had the largest number of candidates at 3.4 million. Investigations are ongoing, and any individual institution found culpable will face the full force of the law under the NEC Act 2012. Measures include the registration of examination centers, nullification of results, disqualification of candidates, and criminal prosecution where necessary. Impersonation cases will attract severe sanctions, including barring candidates from sitting KCSE until 2027. The marking of the Kenya Junior Secondary Education Assessment is ongoing, and all efforts are being made to ensure results are released by the 11th of December 2025. This will enable the ministry to conduct placement of learners into senior school based on their strengths and interests in the 3 pathways. That is the arts and sports science, social sciences, and science, technology, engineering, and mathematics STEM. Early release will also allow parents to prepare adequately for admission before the festive season. Wadhi weche mag yiero madundo obila maneriko chopo mar geng'o tulo e kinde kisera mar ombulu e kar chiemo bura ma Malava ne yudore kama diny tok jora mag kweth makwedo piny owacho. Gologi gi ng'wech tok kane obila go geto chungo romo mar kwethno. Magi timore kinde mag kweth mar Kenya Kwanza to sewa mokalo riwruok makwedo piny owacho. Kuom gino magiwacho ni ne giseyawo tulogo, jafwambo marwa Eric Owenga miwaler. Johera makwedo piny owacho mane rik ikre mar loso pap motelo ne sero ombulu ne Seth Panyako nok mager gi obila ka pino ma erito obila chungo romo margi nyadiriyo. Kenya Kwanza imekuwa na mkutano yao hapa kwa mashule kama wanafunzi wanafanya mtihani. Hakuna mtu ametatiza hiyo mkutano. OCBT wa Malava, tafadhali wachana na watu wa Malava. Tumekuleta uchunge usalama wa watu wa Malava ama ufuruke watu wa Malava. Bang'e godhiambo ne gibago romo margi no seche mane moko kuom johera mag Seth Panyako chichin piny owacho geto tamo gi bago romo no. Najua kuna mpango Alhamisi jayo Mwinyi msipige kura iwe mali hiyo yote ni tear gas. Kina mama wakimbia waseme hatutapiga kura. Tujiunge sisi wote pamoja. Tuamuke asubuhi na mapema, tumpigie Mheshimiwa Panyako kura na tuonyeshe kabisa, tuonyeshe nchi yetu, tuonyeshe ulimwengu kwamba Wakenya tumeamua tutaungana. Sechego bende kweth mar sirkal ne odhi nyime gi bago tegen. Sechego bende kweth mar sirkal ne odhi nyime gi bago romo margi kendo ne gigoyo debe ne jalaro komno gi otiko mar UDA David Ndakwa. Kama gin bende ne giseyo mokalo kweth makwedo piny owacho kuom jimbo tulo e Malava kanyo. T-shirt ya Malava. Atu wanaleta Kunz Malava. Nikisema hivyo mnasema Riswa. Wasilete Kunz Malava. Waende wasiende. Ni Ndakwa si Ndakwa. Aingie bunge. Kakamega mzima yote watu wa Malava, nyinyi ndio mtatoa mbunge wa opposition aenda akose kuleta maendeleo katika Malava. Mnakubali kwenda opposition? Mnataka kwenda opposition? Yiero madundo ma Malava biro bedo kod piem mapek mokalo chieng' tich ang'wen mabiro. Eric Owenga, Ramogi TV. Karamogi to kendo lipot mopogore opogore kama oting'o mayiero ma Malava wadhi e yweyo kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moikoni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 638 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Living. Rajib, benigi ratiro mar dak e odni. Wateka e wan mana nyuol achiel. To parino, onge ng'ata moriembe e odni. Ne uwuok mana kende. Dongute ne uneno? Machiegni kendo Nyakoromogi chenro pod en mar ang'ich welo, miche gi miche mag rowere gwenge mag Nyanza. Pod mole kunde mag ndikruok kaka jalut ombulu e chenro motele gi duol matayo yiere pacho ka komakore gi riwruoge mopogore opogore. Riwruok ma Kenya Youth Transition Initiative e bwo jagoro mongirore migawo mar Dr. Raymond Omolo chwalo chenro makama e kor gwenge ka nyaka sani moyo rowere 3,000 osendikore kaka jalut ombulu. Chenro makama bende chiwo thuolo ne jogo maonge opande yudo opande margi. Kagiloso e kinde mag yudo chenro makama e kor gwenge, rowere lero ne giyudo fuong'ruok ma yudo opande kendo ndikore kaka jalut ombulu. Gino ma giwacho ni biro miyo gi duol mar timo lokruoge madwarore pacho ka. Chenro ber ka chenro ma wan go ka en ndikruok mar opande. Wantiere ka gi ndikruok mar kura, ng'ata mana osekawo kipande to pok nokawo kura, wandiko ka. Wantiere ka bende gi jok ma deal gi weche mag SHA registration. Wamor ahinya kaka yudhe ma Muhuru kuom Raymond Omolo kelonwa gima chalo kama. Nikech yudhe mang'eny onge kipande Muhuru ka. Kendo wan gi geno kaka giwuok oko yare nyoro. Nyo giwuok oko kendo namba nyobedo mang'eny ma nok nyal bedo registered te. Wan gi geno ni opande makoro kawre sani ni dhi kelo lokruok mang'eny e ngima ojende kaachiel gi oganda mathoth mane onge opande ka. Omiyo wamor gi initiative ni ande wakwayo ni nikech Muhuru wuod duong' ndalo ariyo gi pok oromowa, wakwayo Raymond Omolo kumoro moro ma entie kaachiel gi the Kenya Youth Transition Initiative mondo gichak gimed odiechienge mokata mana 2. Gini eki utimo maber kuom choponwa godo nyaka dala. To jomoko nitiere ma wach ni ok ochopo kuom gi maber. Kuom mano ka uchako yudo thuolo moro
tuparwa kendo kaka yudhe mamuru kata kaka jomuru nikech king'iyo the number moturn out ka nitiere nyaka joma dongo mane onge gi ID ok youth kende. Kaudhi nyime sigana mabro nyisi ni fwambo bende nitiere kod teko. Jatend migawo ma teko Opiyo Wandayi owacho ni achiel kuom gigo mathiro dongruok mar oganda Luo en rem riwo lwedo kanyakla kod bedo gi winjruok makare. Nolose kinde nyasi machako ayanga riwruog jofwambo ma Kaluo kata jofwambo welfare group. Wandayi opuoyo okang' mar chako riwruok makama mar ni onyalo konyo jofwambo sudo nyime. Nyasi makama bende noyuor kod jaod bura ma Oriri Mark Nyamita. Walosie uru girwa moro kaka jofwambo ma wanya kene matin tin to kaka wakeno no wayude gimoro mwanyalo konyrego nikech tijwa mar fwambo ni ok ong'ere. Ichiewo gokinyi idhi ofis tiyudo barua, in a field yudo simu tikoni ni kik iduogi. So gigi timore mang'eny. So nwako ni oyo ka wabede ga putwa moro mwakunge to wanyalo yudo lokruok moro kata obed mnano tin to wayudo lokruok moro e ngimawa. Koro gima duong' ahinya kendo en ni jogo mane obiro gi paro mar bura mar jofwambo ni nyaka wamigi puoch gi pak. Nyaka wamigi puoch gi pak nikech wang'eyo pile pile ni riwruok e ang'o e teko. To wan kaka onagi gima osebedo ka thirowa higni gi te en ni ok wahero riwruok. Ok yot yudo riwruok mar onagi michako to itayo madongi malokre gimoro maduong' kaka maru. Konyeuru nyiso jowa nikech koro sani biro kawowa muda matis mondo waik ng'ato mabiro makonwa bendera maduong' manyalo dhi manyonwa ker mar Kenya. Sama watimo kamano, jowa manya timo ohala kata e fwambo ka donge odonje ohala. Kaka waziri wan go ka koyudo joma nya ywa tol stima donge. Une munyalo kwerowa. Wan josiasa samoro wakier akiera ma wadhi kabisa makidok tipenjo to wachang'o ng'eni koro jomoluwi waziri gi mheshimiwa ng'eni wan joma tiyonu samoro waluor ok inyal kwero jatelo. En adier ni riwruok e teko jofwambo oyango riwruok margi. Jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag uchumi Jaoko Buru kwayo rowere ma pacho ka mondo owuog kendo kendo ratichgi e piny owacho kinde ma yiero maduong' mabiro kendo en mano makayo machiegni. Kowacho ni rowere kwan gi thoth manyalo kelo lokruok e telo ma pacho ka moloyo goyo koko e mbui kod bago ng'anyo e piny. Kane olosi kinde mane olimo jokanyo mag bunge la wananchi e boma ma Siaya mamedo ji ochung' margi motegno e siro piny owacho ma Manywanda kwacho ni mane riwruok manyalo nyago olemo Kaluo bang' balo gi piny owacho kuom thuolo malach. Gie kinde no jatelo nojiwo jokanyo mag bunge la wananchi e counties mopogore opogore mondo owuok kod duol achiel kowacho ni mane duond jopiny e kor gwenge kendo jotelo winjore ochik itgi ne gima jokanyo mag bunge la wananchi wacho. Erokamano adwa kawo thuoloni mondo Yes, thank you. In nyathiwa to mana kaka wacho ni cheridnwa patrol. Kendo Siaya ka kawuono awarwako mheshimiwa Opuoyo mogik. Riwruokwa mane jakom owenwa no e rapar maduong' ma jakom nowenwa nyaka warite. Kama itiere chung' malo bi wamakre wan ne jakom owewa watiyo e gimiluongo ni broad based serikal. En broad based nikech wacho ni oriwo ji te. Ma serikal moriwo ji te an ang'e ni nitie handshake mang'eny maseneno e Kenya ni to ahinya kata mane jakom otimo kapok odonje ma. An ok ang'e kata jayuech achiel manondike sirikal no. Sani to sirikal ni oyawo thuolo. Koro wan wang'iyo kuma jopiny kuma youth nitie. Ma sirikandu youth. Kik ubed mabor. Beduru machiegni kabisa wang'ad rieko wane kaka dongruok. Jopiny e gweng' ma Katuma e ward mar Rujo e kar chung' bura ma Bay Town ochugo riwruok margi mabiro chung' ne rango chenro mag dongruok madhi nyime e gweng'no kowuok kuom piny owacho mamalo kod piny owacho e kaunti ma Homa Bay. Riwruogno mong'ere ni Gogo Katuma Development Forum ochuogi maneno ni chenro mag dongruok mag piny owacho
machalo weche mag pige, somo mag nyithindo, thieth makare kod chenro mamoko mag dongruok mag ikoni ok osebedo ka dhinegi makare lu ne gilose kinde romo margi mane gibedo go e skul primary mag Gogo Katuma. Jopiny go ywak ni gweng' ma Katuma osedong' chien e weche mag dongruok nikech onge jatelo manie gweng' kanyo manyalo konyo luwo chenro mag dongruok kaka owinjore. Sani po piny mna pogo no makoro kelo en mondo kiko bi kanyakla yumi ne gitama to kadwa donje ya sedru an be asiti bage gini para ko tipo kan bende ne sande ko ne an be ko moko. For the first time kawuono jotendwa te gi nyithindwa te obedo butika. Wan gi nyithindo, wan gi minewa, wan gi wuonewa, wan gi jotelo ma bende wageno kendo wahero man kod wakasani. Manyiso ni kaka wachake ni en gima osewuok maonge kama udhi chunga dali chien. Kendo dhi bedo great benefit ne jodalawa ma Katuma ka to gi jowa te moluorowa mwadak godo. Kendo marginalization osewewa mang'eny, osewewa kaka jo Katuma mang'eny in all aspect of life. Kawuono duondwa maduong' en ni nyaka wang'ni wabede mesa ma ji wuoye, ma ji poge gik moko mar pinyni. Jowa kaka kusani madhi nyime ni onge kata ja Katuma chiel moyier kata minister kata cabinet secretary moro onge nikech wawewa chien. Koro mano miyo wa itwa koro tegore mondo watang'. Emomiyo ne mondo wabed kanyakla mondo wabed gi voice moro ma kata kwa dhi romo kata gi governor kata wadhi romo gi mjumbe to onyalo winjo kendo ne atimo gima wadwani mondo tim e yo makare. Kendo riwruok ma waloso kawuono ni en mar dongruok. Wabiro kaka joka ng'ato achiel mondo wariwre wabed gimoro achiel nikech wang'e ni riwruok e teko. Koro chieng' moro achiel ei riwruogwa no wadhi Migori. Jatend migawo mar teko e pacho ka Opiyo Wandayi osingo jo weche mag tudo stima e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko e gwenge mag South Nyanza, Nyanza ma milambo. E kinde ma kwan mathoth to ahinya sub kaunti ma Uriri kod Nyatike yuago stima. Jafambo marwa George Juma miyowaler. E chenro mane ni mier kaachiel kod gwenge koro tudi kod sitima e pacho kae. Jatend migawo no mar teko e pacho kae Opiyo Wandayi ne olimo sub kaunti ma Uriri kaachiel kod Nyatike e kaunti ma Migori kama ne otele chenro mag tudo stima e gwenge mopogore opogore. Wandayi kinde twak mane no yango ni piny owacho oseketo kenge mathoth ma oting'o gundho kar dag stima no mar gogo mondo koro gol stima mathoth ma koro nyalo konyo tieko lal mar stima ma osebede kinde ka kinde e gwego mag South Nyanza. Nyingi sana hii eneo ya Migori na South Nyanza kwa jumla imekuwa ikipata shida ya stima, inakuja inapotea, inakuja inapotea. Sasa hii Gogo Power Plant itasaidia zaidi ensure stability of electricity. Sasa hivi ninapoongea mpango ya ku-upgrade Gogo Power Plant from 2 megawatts to 8.6 megawatts imekamilika. Owacho ni piny owacho oketo omenda mar bilion 2.7 ma idhi ti tudo sitima e kaunti ma Migori. Kupitia kwa serikali kuu na parliament yenyewe, Mheshimiwa Ruto alitenga na akaweka kwa bajeti karibu shilingi 2.7 billion for this county only, kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi. Sub kaunti ma Uriri kod Nyatike gin ma obende lipode koro yango ni kwan gwenge mathoth kaachiel kod mier pok otudi kod sitima kata kuonde machalo kaka mag skunde mathoth kod osiptende bende onge kod sitima. You look at electricity coverage of Migori County, Nyatike and Uriri are still lagging behind. I sit in that committee and I can say here authoritatively that we are still below average compared to Awendo and Rongo. We are still very far. One sub-location, Komenya. Those guys have not had power for the last 9 years, was it? I have raised this thing severally at REREC. Every time I go into the CEO's office, he calls everyone else and says, please bring me the paperwork I sign. The moment I leave, nothing happens. Jor bura ma Uriri mak Nyamita wacho ni kuonde moting'o sikunde kaachiel osiptendego mag piny owacho marom 81 pok otudi kod sitima, gino mosekelo pek ne oganda. 81 public institutions, not schools. That is public schools plus health facilities that are not connected to the grid.
This one I know is a special kit. And the government has said that all public institutions, especially schools, I have 81, both health facilities and other new schools that don't have electricity connectivity. Nyamita bende wane transformer thoth, bende okethe sub-county mauriri, gino mosimi thoth oganda, ok yud sitima. I have about 24 faulty transformers that have been faulty for the last about 4 years. Every other time, the Kenya Power come and resolve 2-3 weeks, 2-3 days, and they are gone. Moko kuom jodak e sub-county mauriri manoyudo sitima, onyiso morgi, kabende gidwaro mondo koro sitimane, koro tudi gwenge duto, maonge kod sitima. Adwa wacho very critically well Mheshimiwa osemiwa stima Mwaloka. Tadwa wacho ni out of about 200 homes down here Mheshimiwa. Kikala kalaba thadala wakadhika dede nyaka Mwaloko cake. Bidonji ka jaduong' opuro. Family no onge stima jaduong'. Koro can you do some extension so that that family can also benefit? George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol matayo kembe mag chiwo arita mag ji giwegi osidho chenro mag choko pacho gande wilokruoge michan keti e pentike manyien mar higa ma 2025 ka gitiyo machiegni migawo mar arita kwe romo mano bagi boma ma Kisumu kod alworane magedo choko pacho kanyo mag jopiny e wi mag arita Carlos Kiteno makama Nyanza Flora Muro lero ber choko pacho kanye timo lokruoge makamano kaka yo mane onio ber chendo mag arita e pacho ka jatije maduong' mar riwruog kembe mag arita mag ji giwegi Philip Liki Okelo wacho ni lokruoge makamagi osedeko gigni 9 kowacho ni ochopo kama chikego okoro winjore bed ni iketo e tim kaka yor luoko kendo bero chendo mag arita ka kembegi ndiko joma nigi lony manyalo tiyo gi oganda e yor lony mowinjore. What we provided in that hard schedule is we are having a public participation so that members of the security firms and other members of the public, including the national security sector present, can be able to give their views on the regulations that are with us today, 4 of them. And we expect that out of their participation, we are going to get to make these regulations better. Private Security Regulatory Authority ne ochaki higa mar 2016. Kawuono wan higa mar 25 to pok waneno ka chikegi obedo makoro nyalo tayo tijewa. Koro en mana wach mandalo ne oseromo ni koro nyaka tim. Kik wabed gi luoro ni chikogo dhi hinyo companies kata kembe mag private security. Kaparo ni gin chike manyalo nafas momiwa ni en nafas minyalo wacho ni marach maber kaito marach igolo maber koro inyalo tere parliament mondo bed chike ma regulate private security. Weche mag discussion mag regulations gi to this time round mondo kibedi mondo gifuatilia security firms. Askari osebedo ka kale e pek to gimalich bende mwawacho nitie representation mag the board. Wakwayo ni mondo government ong'i kambi machudo maber kikaw representation to kaw mana jok machulo the minimum wage. Bengi mar NCBA komakore gi duol mochung'ne KOP alwora ma Nyanza Lake Victoria South Water Works Development Agency oketo winjruok machako bero chenro ma KOP alwora ma Nyanza. Bengi no kuom mano ochiwo tangi 24 mag lita 5,000 ne duolno. Kanoloso chenro mag chiwo tangi go jatatije bengi ma NCBA Taras Mithiga wacho ni gigeto tieko midhiero mar nok mar pi kod neno ni oganda yudo pi maler e kinde duto. Medo ni ma en achiel kuom chenro magitayo mong'ere ni Change the Story Program mageto choro dongruok e kor gwenge, ber alwora, weche somo kod ting'o malo yore yuto mag oganda. Jacqueline Kemunto ma jatatije maduong' mar bangi no owacho ni nonyiso mor ne ni bengi mar NCBA ka giwacho ni en chakruok matiyo kanyakla eno ni oganda maonge pi yudo pi maler e alwora ma milambo kod Nyanza ma Kenya. Where we are honored to have made a donation of the first of 24 of 200 tanks that we were requested. We're particularly proud that this is the first bank that the board has partnered with in this manner, and we believe that this is a powerful connection with your vision, our Change the Story platform, which seeks
to shift our mindsets and the story around how we live and do business. We made a request of 200 tanks because, as you are all aware, as an agency we deal with water, and we have a program under water harvesting where we issue tanks to schools, to marketplaces, to hospitals, and we approached the NCBA Bank, which promised to give us 200 tanks, and they have given us the first batch of 24 tanks, and we are very, very grateful to them, and we want to assure the bank that we will keep partnering with them as we look forward to having more product. Yakora sigana ma biro gido iti dwaro nitie mar jolony mag thieth chiwo tiegruok ne nyithindo manyiri ewi wach matiyo gi masinde matieko riyo e weche mag hera midendo ni vibrators bang' yango ne nyiri mathoth sani ohonore tiyo kodgi mok girango midhiero makidek bedo. Magi noyangore Mombasa nyasi midendo ni The Girl Summit mane okelo kanyakla nyiri mawuok e counties mopogore opogore pacho ka, kuma wachore ni thoth nyiri tiyo gi masinde go matieko riyo kendo gayo tuoche kaachiel kod iye mohiu. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko nigi ler mathoth. Nyiri mawuok e counties mopogore pacho ka ne jobagoromo e county ma Mombasa mar twak ewi weche mageto kelo dongruok e kindgi kaachiel kod rango kaka ginyalo rakore gi moko kuom midhieche magikale. E romono mane otisi ni The Girl Summit, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni kwan mathoth mag nyithindo manyiri sani odonjore e tim mar tiyo gi masinde mag tieko riyo e weche mag hera midendo gi dho ngere ni vibrators. We realize that girls need to know more about artificial sex. It is here with us and it's not talked about. The use of vibrators. Why are they using the vibrators? Is it that the men are not empowered enough in sexual reproductive health? Do they want to satisfy themselves in order to avoid infections, sexual transmitted infections? And will they avoid the sexual transmitted infections? What are the advantages and disadvantages of using the vibrators, the artificial sex way of satisfying oneself? We need to talk about it. We need to raise an awareness of it and to sensitize people on it. Luoro mantiere en ni thoth gitiyo kod yie mudho kata mana yora hola kendo gikia midhiero magigo kidek kelo negi. Realize that girls at the age of 14 years and above have been using vibrators. Those are our children who are in high school. Some of them are in upper primary school, and also colleges, and also older women are using vibrators. They say that they want to avoid sexually transmitted diseases, infections, and they don't want to be in a relationship. We are also empowering our wasichana kwamba wakati wanapokuwa idol wajiathari sana na watu wanaojihusisha nazo. Zile party, ghafla kuna birthday party ameenda, sijui kuna bridal shower ameenda, sijui kuna kitchen party ameenda. Katika zile party ndio kuna zile agenda, ama mara kwa TikTok mtu yuko live. Ne bende gikone dwaro nitiere mar nywando nyithindo manyiri e chenro mopogore mag kedo gi lokruok mag kor lwasi, gino ma samoro miyo moko kuomgi weyo sikul kendo donjo e keny momondo. Swala ya mazingira na climate change inaathiri wasichana. Jambo la kwanza ni kwamba there's food insecurity, kwa sababu kumekuwa na ukame kwa muda mrefu, ama kumenyesha, mfano Elgeyo Marakwet kukakuwa na landslides. Hao wasichana, na sio wasichana peke yake, lakini kwa sasa hao wasichana wanakosa vyakula, inawapeleka kwenda katika ndoa za mapema, na pia inawafanya kwamba wanapata mimba za mapema na wanawacha shule. Luoro mar chiwo lipot to chutho e kind nyithindo manyiri moroch ratichgi ne bende oyangore kaka midhiero, gino magikoni thoro timore nikech wichkuot makidek juko gi bang'e, kaachiel kod bade piny owacho rem kawo okenge mowinjore ne achijego. Naona kwamba kutoka last year na huu mwaka we've had a high surge of cases in femicide and gender-based violence, and these have affected us as young girls and women. We've had girls drop out of school, na wengine pia familia kusambaratika, and wanawake wadogo na hata wakubwa
have lost their lives due to gender-based violence. I'll have the fear to go and confront or go and say it, because I'll have the perspective of how is the community thinking? How is the community going to have the perspective of me now? Because if the community imesikia maybe msichana amefanywa hiyo, ataanza kusema msichana alikuwa amevaa vipi, you see? So kuna hiyo fear na pia kuna hiyo shame. This is not an easy thing. We've always been complaining about inclusions. As a refugee women, most of us are very vulnerable and we are going through a lot. So our issues are never heard. But this is a very space for us. We are learning a lot. And we are going to create a lot of change in the community. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Dear God, at times so ni blessed hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu, looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni tim Kenya jotugo maikgi ni piny mar 10 kod 7 wuok chien gol achiel kendo loyo tim mar Rwanda gonde 2-1 tuke mag pinje Afrika madhi nyime boma ma Addis Ababa piny ma Ethiopia. Tim ma Junior ama Vumbi Stars noyudo gol margi mokwongo dakika ma 36 kokalo kuom jatugo Nishimana Oliver. Timno metayo gi kocha William Kanu Muluya noduogo mageto jotugo wuok e yueyo e dakika ma 68. Kenya duogo yudo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Chola. Jatugo Nasasiro nomiyo Kenya loch tok loyo gol mogik e dakika ma 76. Ma en loch mokwongo e tukegi tok Kenya ne wuok modhi gol 1-1 gi tim mar Somalia tich ariyo mokalo. Akor gimane mokele giko mami weche manyien chendo mar ang'ichwelo warom ko romo kanyo saa 3 mar otieno chendo mar oimore Inga Ucheng Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Phillips.
Nairobi.